Emoseloro ndara makata ambulance ok tim ang'o okadhi kata mama utuo to tha thoya. Oseloro ndara makata chiemo kamoro amora ok ma dhiye. jopiny miseyo kaluwore kod ng'anyo moseneno magazin. Amadwa ni mondo adona segi e weche mar pend chik moyiene mondo tim ng'anyo mang'o mamuol to kara dhi timo ng'anyo mamuol tiyudo ka en osechiwo liet ne sirikal to e higni go te 15 go te pok aneno ka sirikal oweyo wach mar chiwo arita ne dhano to gi rito mwandogi kaka an masebedo seneta jatelo mar Kisumo kata MP diriyo. Chandruok mwaseyudo e wechego en lal mar mwandu to kendo tho mar ji to be pok aneno kochung'. En omiyo en puonj modwa ni mondo wan kaka jotelo kaka josiasa mondo wang'e ni to joherawa be ging'eyo gima pend chik mar 37 nowacho sama gidhi e ng'anyo. Ok ne kaka manyo luong nyoro ni kanyo ok oluonge ni ng'anyo oluonge ni lemo. Iyudo kaka kotime kapo nono ni jopiny nyalo kawo mfano machal manyie dhi mbele cha ma ji wuoth mayom kata kaka neno matimore Kisino kata manyotimore Kisumo dhi konyowa maduong' ahinya mondo mi waketi sirikal tesre maonge e lal mar ngima dhano to gi mar mondo jopiny. Ing'eni kinde ka kinde iseyo go bila jopiny nyalo ga mana wuok odiochieng' manyoro neno kata mana buore Kisumo na giwuok kendo ging'anyo